TV. Bang' jopuonjre bedo e yweyo e thuolo ma nyalo romo jumbe 7 kama gikone to koro sikunde yawo odiechieng' makiny. Ikruok makende nyakurom gajuang' magato jopuonjre madok e skul notimore kar dak mayuto ji nitiere piny ma Bangladesh e kaunti Mombasa kama notayo chenro moyiedhi mar lielo jopuonjre kaachiel kod suko wigi nono maonge chudo. Joja oko nigi ler mathoth kuwuok Mombasa. Gweng' ma Bangladesh e kar chung' od bura ma Jomvu Mombasa. Kae ne ayudo ka masinde mag liedo mor to lwet joliedo bende odich ka ng'ato lao sa kendo geto lielo kwan mathothie moloyo mag jopuonjre madok e sikul. Gisana selele mtindo 120 mapoko na lielo nyaka nene na yao kinyozi. Manzo nikaona ko gurunga be. Okonyowa. Ne dhano ogeti to akonyowa kabisa kaka jo Bangala. Wanjo kinyozi. Otumo na gima ber matek. Man en bang' MCA ma alwarano Jackton Madialo chugo chenro mar lielo jopuonjre duto e gweng'no kaachiel kod suko nyithindo manyiri ma ikore yawo sikul chieng' wuok tich nono ma onge chudo. Kakoro ana lielo nyithindo 120. Mano lielo 120. Nisengo jonyuol ne pok oikre kata matero nyithindo kinyozi. Madialo kelo wachni ne gidhi skul mande no ichakriyo go hoyo gidhi lielo wigi. E chenro no mane tayo e hall ma Bangladesh, jopuonjre tara gi gana mawuok e gweng'no ne joriedo kendo rito gi siso thuolo margi, ka mine mane josuko bende ne onyiso mor margi kuom yudo tich. Chakro kinya sechugo ji 11 to pok aol. Wanyalo endelea. Kaka okae ang'e maber mabro yudo mogo. Ang'e maber nyithindo gidende mande ka gidok e skul ka giler. Wazazi wameamka na furaha kusikia kuwa kusongwa kuko, kunyolewa kwa watoto kuko. Gikoni kopogore gi kelo ne gi fuongruok kaka jonyuol, chenro no bende ne omiyo gi ohala ma pok giyudo e kinde malach. Adwa ni mondo asuk kata 30 kawuono. Aonge garaka madhi ot. To gamni waneno kokonyo mine. Man gi chandruok kaka maonge pesa madiliele go pindo, achiel kod suko. Pile anyalo mana yudo kata 200. Aya, ama samoro asuko to en gowi. Kaona mor. Kaona biajie kata bambu gweno yawa. Nicholas Kisara en achiel kuom jogo mane ochung' ne chenro no. Osetimore maber chakre gokinyi nyaka sani loso nyithindo 500. Mano en kojolo maduong' modok ne jonyuol to kodhi opande mar uchumi. Nitiere yawuoyi man tiyo tij lwedo mar liedo gi. Seche moko nyal lielo kata ji 5 odiechieng' achiel. Lakini kawuono mor ka ng'ato wacho ni olielo nyithindo 120. Bangla wago kura to wichwil kodwa lakini wang'ni wayien iparowa. Nikech gimotimo ni en hono mar Nyasaye. Ne chopo mande seche moko pod aongo pesa madalielo go nyathi dino duoko nikech okalielo ne wiye ama kasuko. Kalure gi yuto ma Bangla kata yuto tin ma Bangladesh mapato magiyudo tin. Kirango ka rahia karibu 500 moliel kawuono. Wala nyiso ka ne chopo mande jonyuol mang'eny pile ne giduoki yudo. Kopogore gi liedo kod suko, jopuonjre manyiri ne bende omi tiegruok mar ritore giwegi kendo ne bende ochiwnegi taulo mag ria. Kong'io opande machielo okonyo jonyuol nikech pesa madhi tiyo godo e loso wi nyathi nyalo dhi ng'iewo buk. Pesa madhi tiyo godo e lielo nyathi kinyozi nyalo ng'iewo kalamu. Na maeneo haya ya slum area yamekuwa ni maeneo ambao watoto hawamalizi shule, wengine kuna dropout zinakuwa nyingi sana. Ningewasihi wazazi ya kwamba sasa watoto wanaporudi shuleni tuzingatie elimu ya watoto, maana hiyo ndio muhimu sana kwao. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa.